full 90 days to take appropriate measures as per the law. Migao mar arita oyango nying kod tipo mag ji 35 ma ichich ni gin jokanyo mag Shabaab mosebedo katimo monj Lamu kod bungu maboni. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki olero ni jogo mosebedo katayo monj mag miruti michike bwo lowo e apeyni mathurka. To kaka George Bati leronwa, Kindiki ogolo chik ni achijogo mondo chiwre lwet obila kapok ochak timonegi apedha. The Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. Manaka kana usengo jumachiel mokalo jatend migao mar arita Kithure Kindiki onyenyelela nying ji 35 ma itudo kod timbe njore ma osebedo katimore Lamu kod bungu maboni. Nyingego ting'o ji mawuok e pacho ka kod pinje maoko ma itudo kod timbe mag nyayo njore gwenge makadho nam chumbi mathurka. Joma migao mar arita yango nyingi kaka achije mag Shabaab oting'o Malima Iman, Ramadan Kioko, Abdullahi Banati, Andres Martin Mola, Abu Amar, Suleiman Maktum Munus Anao majapiny Tanzania, Abdiweli Yasin, Isa Idris, Dhul Fikir Sila, Ibrahim Magag, Hassan Tijan kod Fahad majapiny Bangladesh mabende en laktar. Mamoko tingo jamalo mabende en japiny Tanzania, Sheikh Nganglangalam ma en jachung' mar Iman, japiny Ethiopia Janangale Hutaiba, Bashir Musal Mohmau, Abu Katal, Malika Kim Jones mawuok e piny Ingereza, Abu Said mabende en laktar, Abu Anan, Mzee Mashela, Warsame Ali Mohamed, Mwanjama Salim kod Abdi Kadir. In the alternative, we will be giving notice to those criminals to surrender to the authorities, to the nearest police station, to the nearest military camp, to the nearest government office within a given time frame. And we are going to do that announcement before Friday. In the alternative, if they do not surrender, we will look for them and we will find them. And when we find them, we will do what we must. Migao mar arita okoni achije mag yango nyingegigo itudo kod monj mosebedo katimore Lamu kod bungu maboni koting'o chiko miruti ma ikunye bwolo e apaya mawuok Lamu kadhi Witu nyaka Garsen kendo kelo tho mar oganda gwenge kaka Lango la Simba, Witu, Mpeketoni kod gwenge mamoko kabende itudo gi kod monj manotime kambi mar jolweny mar piny Amerika e dwe mar achiel 2020. Piny owacho bende yango kaka achije mag timbe njore Maalim Said Guyo, Zakaria Karongo, Ramadan Kafungwa, Abdi Kadir Mohamed Abdi Kadir, Abdi Fata Abubakar Abdi kod Mohamed Abdi Aide. Achije mamoko ma bende sirikal oyango oting'o Arkawi ma en jariembo mar nyamburko, japiny Tanzania Yunus Yakub kod Abdullahi Dere ma en jariembo machielo mar nyamburko. Monjo ma osebed kitime gwenge mathurka osekelo tho mar jopiny kanyakla kod apisa mag arita. Gino momiyo piny owacho lando tiyo kod yore duto mag rakruok kod timbe njore. Bang' yango nyingi achije 35 go, piny owacho koro golo chik ne achijego mondo chiwre kigin ne lwet obila ma kawo kamano to ibiro dunygi kochunglo. George Bati, Ramogi TV. Odonjone weche mag ohala kata weche mag siasa.